Kenya nyalo wito omenda maromo bilion 3.7 mag net mag suna koa kuom riwruok mar Global Fund kaluwore kod chenro mag chiwo tenda mawachore ni migawo mar thieth ne orocho. Chenro gi mathoth ne itimo kod Kenya Medical Supplies Agency koro yang kod Global Fund kaka mano ma ok osebed ka itimo e yor ratiro ka koro giyango mar chako timo chenro go kendgi. Wach ma koro dhi mono Kenya yudo omenda ma ok tin e milion 600 kod lal ne maromo ji milion 10 ma owinjo yud kony mar netgo. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Kedo kod tuo mar malaria, tuo manego ji ma ok tin ne 12,000 higa ka higa e piny Kenya, nyalo rochni kaluwore kod chung' mar riwruok mar Global Fund ma osebedo ka chiwo sirgi, makoni nitie mibadhi e tenda mag net mag suna maromo milion 10. Riwruogni nogolo lipot mar tenda mar net maromo bilion 3.7 mar chiwo net maromo milion 10.2 ma owinjo chwal ne jopiny e kind dwe mar 11 higa ni nyaka dwe mar 7 higa manyien e kampen mar kedo kod tuo mar malaria. E Kenya ka, tenda ni ne olandi dwe mar 1 higa ni, kata kamano, chenro ni ne oluari e bugo bang' gwenyruok bedi e kind Global Fund kod migawo mar thieth e wi kido mag net mag suna mane owinjo nyiew, wach mane okelo lokruoge e kembe ma owinjo chwal nets go kod seche ma owinjo chwal gie. Maromo kembe 17 ne oro kwayo mar tenda no, ka 5 kende mane owal mar chopo e nyim kamiti mane timo yiero. Kata kamano, nonro machielo mane otim kod riwruok mar Global Fund ne oyango ni kembe 5 mane omi thuolo no ne okoromo kod tenda no. Kaluwore kodgi, kembe 2 mar Junior Cool kod Premium Movers mane okomi thuolo kod kamiti mane puodho kembe ma Kenya emane ni kod lony mar chwalo nedego, kama ne opuodhi Polymers, Shobika Impex kaachiel kod Patek East Africa ne okoromo mar yudo tijno. Mibadhi mar miyo kembe tenda omiyo koro Global Fund ong'ado oko tiyo kod piny Kenya e chiwo tendago, ka koro gibiro tiyo kod kambi gi Wambo, wach mabiro miyo Kenya wito milion ma odhuro. Poni piny Kenya ne otelo e tendani, Kemsa ne oyudo silings milion 74 mar nyiew nede kod omenda mamoko mag milion 295 mar kano kod chwalo nedego e gwenge ma opogore. Migawo mar thieth ni kod thuolo nyaka tarik 8 dwe ni mar 5 mar chiwo tese duto ne kambi manyien mar Wambo. Kata kamano, lipode ma wayudo yango ni pod gidagi wach makoro keto marach ngima jo Kenya ma odakie e gwenge ma malaria landore. Judith Omondi, Ramogi TV. Jalonye weche mag KOP